wan chapok wabedo sirikal to aneno ka kijende manyowuok oko ni jensi an pod support gi nikech gima ne gitimo miyo lokruok maduong' obedo Kenya ka. An gadier ni migosi William Ruto nyicha dwa ni mondo oketh cabinet ni kata chon, but ing'eni noyiero joma no support komanyo kura mar bedo president. Koro nodwoko lwedo kane ok oluwo ratiro mar yiero ji e migepe. Kech nyalo paro king'iyo kata mana kinde Daniel Arap Moi ne nyalo mi ministry kaluwore gi gima nisomo. Inyalo kane wan gi ng'ama chalo kaka Joyce Saitoti ne en minister mar education ne dhi maber nikech no understand gima noyiere kanyo. To ing'eni ni William Ruto noyiere ji mane gima oyiero gi kata kipenje en wuon samoro ne ok onyal ng'eyo. To nikech asebedo siasa matin, nitie pressure mawuok bang' election ni an na support nyaka imiya gimoro, na support nyaka imiya gimoro. But nicha ok okawo stand mager mar wacho no okay kata ni support alemo ng'eny ma ok inyal timo. Omiyo ne wabedo gi migepe mane oting'o joma ok winji gima onego bed ni gitimo. Nyicha wacho kaka an last time ni aneno gi wang'a ka Murkomen manyicha minister chien kucho kendo aneno kochako bedo appointed. Obiro pidho yien achiel mobei gi ndege. So I was asking myself ni ka ndege wuok Nairobi mobiro pidho yien mobei yien achiel mar siling 5 ka wang'iye e wechewa mag pesa machendo sani, ere ka gino donjore, gino ok donjre. Koro kanchi ng'iyo kancha pesa tiyo kata kancha ministers wa gin flashy, to ne nyisa ni gima ncha kero timo ne odwoko lwedo ne joma nomiye support mondo bed president. But sani gima koro timore e Kenya ka en ni oseyudo ni Kenya duong' moingo wan wawe